Gikone to koro kar tiegruok mar Ndere TVC ei game kar chung' od bura Mayala owito oko wach jopuonjre rwako uniform kaka yo achiel mar lombo jopuonjre mondo mi oriwre kodgi. Maneja ma Ndere Rafael Nyadenge olero ni gichopo e winjruok makamano kod board mar kar tiegruok no mondo ting' malo kwan jopuonjre mariwore kodgi. Olero ni ne gifwenyo ni chik mar chuno jopuonjre gi rwako uniform ne omiyo thothgi luor mar donje kar tiegruogno. Jakom mar board mar Ndere Mary Otieno olero ni jopuonjre koro ni kod thuolo mar somo maonge uniform ni mar gin ji madongo ma ok owinjore chungi gi kit rwakruok ma ok gidwar. Higni mokalo machiegni chwana ka ndoro radro piny kalure gwach noket bar 100% transition. Koro each one your ways mwanyalo medo enrollment to realize ne ka wagolo uniform bwa weji bira to bwa attack enrollment rono wadhi board bwa kalo mano bu mane gi mwatimo bang'e to waneno kamano imanyuolo lemo ni jikoro pili school ka koro maonge age limit. Kani wawuoyo gi nyithindo ne waneno ka giparo ni kogol uniform nyalo miyo gi thuolo maber. To ma be nyalo miyowa jomoko ma ok nyithindo ahinya mondo oriwre kodwa nikech ka joma dongo korwako uniform they feel out of place. Koro kane iketo mano to waneno ka tam manyien omiyowa ji mang'eny e school, which means ni kare uniform chane ok gihera ahinya. Koro kwaseyudo nyithindo mang'eny biro miyowa tich mang'eny kendo matek mondo mi walos institution obed makare.